Erokamano ahinya nyikwa Ramogi kuom kete Ramogi TV kama kidieny maro mar ariyo mar chenro mar duol mae ka mogo e mbaka wapimogo piny ni tang'o matimore gi mwang'eyo ni twako kayo kinyi saa 5 wang'e chap jo Kenya Kwanza gi Azimio dhi romo e boma kaendi kamoro ni Bomas of Kenya. Pok giwinjore ajenda mar twakni makare. To mane mbaka mwadago gi Senator Eddie Okech, Senator ma Migori. Erokamano ahinya kuom wasiche gi muok ratego. Erokamano. Idhi maber. Nyasaye oritago ne erokamano. Erokamano ahinya. To koro muok mapok jogi winjore agenda ni un kaka jo Azimio gi jo Kenya Kwanza udhi timo nang'o kama chakruok mar mbaka chakore seche ma ji osemana chwanyore agenda pok ji winjore. Erokamano mokwongo we akunga kawo thuolo ni mar gone jo Migori County erokamano. Dweche adek mokalo chakre dwe mar 5 ok asebedo ka ngima ahinya. Ne ayudo chandruok matin ne chonga otur madhi operation ma odwa kita matin piny matin. Koro sani Nyasaye ne okonya anyalo bedo ka athembo matin. To moloyo ni jo Migori County kopogore gi the fact ni nchokan active ahinya e parliament. Gisebedo ka gikonya kabisa kendo gigona mos gilima dala gikelo na gwena achamo gikelo na maembe achamo olemo koro gimiya chango. Omiyo adago ne jo Migori County erokamano maduong' ahinya. They have been very very compassionate. To gi owetena ma wan gi Senate to gi jo party mosebedo komaka motegno kochako gi wuono ma jakom nobiro chieng' ma itimo na operation mo make sure na otimo operation maber modhi kare makora kuro machango. Agone gi erokamano ahinya. Mar ariyo en ni pinjo mipenjo no endo luwore gi weche mosebedo katimore chakre ne higa ni chakre kane wechego eko mag yiero nochako nonro mag weche mag yiero nodhi mbele. Koro nodhi kamano endo mwagike gima noluongo ni bipartisan talks. Bipartisan talks no wadhi mwayiero jogo eko mane dhi wuoyo koa korwa koni endi to gi joma noa kor jo Kenya Kwanza. To sama ne oyiero mane ji dhi wuoyo no endo ne nitiere agenda mane both sides nosekelo. Koro mokwongo ok en adier ni agenda pok olosi. En mani gima thago weche mag wuoyo gi eki en ni jo Kenya Kwanza be mor gi agenda mwakelo e mesa. To jo Azimio be mor gi agenda ma jo Kenya Kwanza kelo e mesa. To king'iyo weche gimiluongo ni conflict management kata conflict resolution ka nitiere ng'ikruok moro ting'iyo ng'ama okwongo kelo wach mar shida mantiere e mesa emi kuongo ing'iyo agenda mare. Koro agenda mar Azimio dwa ewo agenda mar Kenya Kwanza gi tiende. Tini Kenya Kwanza gibiro e mesa nikech jopiny manigi Azimio nokelo weche moko mane ok gimorgo gi sirikal matiyo sani. Ok gin gigo eko mokele e mesa sani, gin gigo eko makata wuoyo mokwongo ne okel gigo eko e mesa. Koro nadwa mondo akwa ugandawa kaachiel koda kapok revisit agenda man wakelo kaachiel koda oganda mag jo Kenya Kwanza. Kenya ni marwa wate. Ka ji osewinjore ma jotendwa osewuoyo nikech jakom oseromo gi jaduong' Ruto wang' gi wang' kaachiel koda jatelo endo madhi konyo weche mag wuoyo gi mondo odhi mbele miluongo ni jaduong' Obasanjo mane president ma Nigeria. Mane giwinjore ni mondo michak los committee machielo moting'o jogo eko mantiere bunge gi jogo eko maonge bunge mondo weche go bed maber minyalo los mondo okel Kenya kamoro achiel. Ka osegik kuma koro jodongo ariyo gi osekuotho kaachiel gi jaduong' wadgi mantiere miluongo ni Obasanjo ne osewuoyo mokuotho. Koro gima nyaka jotelo tim kaka wan en ni koro konyago agogwa. Kech gima koro doketho weche en ni jotelo moko ma samoro ng'iyo weche gi giwegi mok ng'iyo weche jo Kenya duto. Samoro pok adhoge obuodhore gichako go kifua gigo agoggi ka gima no orgi gi jotendgi mondo gidhi giwachi to pok giwacho. Kech apani ma e shida ma nowuok ka jatelo endo miluongo ni Kimani Ichung'wa ma wuok e Kenya Kwanza ma bende telo jo Kenya Kwanza e weche mag wuoyo gi ogo agoge mokalo gima nolore mondo odhi otim. To asebedo ka wacho ni go agok no endo ok dhi miyo piny losre. Mondo mi baba nodog chien kech en gi mirima mang'eny kaluwore kata gik moko ni jowan onegi e ndalo mancha ji ng'anyo. Onego bed ni en emo go agoge molo kata ng'ata. Kendo king'iyo ka chande inyapo ni samoro jaduong' Ruto bende nyabedo ni bende embe en gi
mirima mang'eny kabisa kaluwore gi weche ne moko maybe ofil ni maybe country is not stable. Koro ka gin ema gisedok chien despite their own mirima ma ginyabedo go, to gidok piny ma gidhi gibedo ji ariyo ma gikuotho to gimiyi assignment. Mano miyo agone jaduong' Kalonzo erokamano ahinya kaachiel gi Eugene Wamalwa ma koro ma Kalonzo dhi telo weche mag wuoyo mag kojo Azimio koni. Nikech nyaka nyicha weche gi kiwuogi Kalonzo pok ogo agoge. Kalonzo pok wacho pusorene kata wacho buodhore ka e dhoge. Nang'o ong'e maber ni jatend neno mar Azimio ma en jakom Raila Amolo Odinga oduoko mirima piny ka luwore kaka jopiny bende neno ka jopiny inyori e wach mar kich gi wach mar ngima man malo. Kaso kendo kidhi e ng'anyo ichak ihinyi gi weche mag bunde ka ji hinyo ka ji nego koni kod koni. Koro hinyruok ma japiny no endo omiyo jakom odok piny matin, to momiyo koro Kalonzo be ineno ka odhi kacha ndege kamiluongo ni rational ma koro onge wach mago agoga. Koro gimara kwayo maduong' ma kabisa ne jotelo weko mantiere e pande zote mbili en ni giwe go agogi gitim assignment ma Raila Amolo Odinga kaachiel kod migosi Ruto oro gimondo gidhi gitim. To gigi